Moko kuom josiasa ma mine mawuok e kaunti ma Embu koro onyiso sir margi ne jalup jatend piny Kithure Kindiki ka gijiwo jodak ma Masawa mondo mi osire lwedo kaka jalno ma bende biro nyalo kawo tend piny Kenya bang' William Ruto tieko tam mare. Giseyo moko kuom josiasa mawuok Masawa ni ok gimi luor Kindiki kata kobedo ni nitie dwaro mar nywako lwedo kendo tiyo kanyakla mar chwalo dongruok kod tego siasa ma gwengego. Jip margi en mondo mi josiasa ma Masawa oket tenge pogruok ma e kindgi mondo mi kik gikel pogruok e kind jodak ma kono. Sasa sisi simboli yetu tumesema ipasuke, ipasuke. Tungependa kuwahimiza watu wa the West, sisi hatuna uadui na nyinyi, na tungependa kuwaomba pia nyinyi mkuje mtu support, tu support huyu kijana wetu Kithure Kindiki. Sisi hatuna shida yoyote, tungependa tukae tukiwa one the Mount Kenya, lakini kama hamta support kijana wetu, sisi tunaomba mlima ipasuke.